Jo apiko e kaunti ma Vihiga sani koro kwedo tim mar wang'o nyamburko manotimore boma Luanda ka giwacho ni ne ok gin e wach ma kamano. Jo apiko go okalo kuom jatendgi Alex Ekuya wacho ni nitie ji makoro tiyo gi wachno e kelo sigu e kind jo nyamburko kod joriemb boda boda. Ekuya owacho ni wachno oseter ka obila kendo ji mane owuoyo kindeno kendo manowuoyo nyamburko kendo uso chumbego ong'e ka koro gidwa ni obila otim nonro mar makogi. Kama kiongozi nakemea kitendo cha ajali ambacho kinaleta kutoelewana kati ya watu wa matatu na wanabodaboda. Cha pili, napiga pole kwa familia ambayo ilipoteza mwenda zake rider wa Luanda Siaya stage. Alafu pia nashutumu kitendo ambacho kilifanyika cha watu ambao ni raia waliweza kuchoma gari ambalo lilikanyaga mwanabodaboda baada ya kufanya ajali. Watu wamekuwa na rumors tofauti tofauti ya kwamba bodaboda walichoma gari lao wenyewe, lakini hivi leo tunawahakikishia kuwaambia ya kwamba gari la bodaboda lilichomwa na watu wenye sio wenye bodaboda. Bodaboda tusichoma gari letu yenye tulinunua yenye mradi wetu. Wenye walichoma gari ni magoons wa town wenye si bodaboda. Sasa kama sheria ya bodaboda, tuko na sheria ambayo tunafuata kama bodaboda, ili kwamba mtu akienda kando na ile sheria inabidi sasa tumwachie wale ambao wanahusika na mambo na sheria. Kwa hivyo sisi kama bodaboda kuna sheria ambayo huwa tunatumia, na tunasema kwamba unapokuwa member wa bodaboda lazima ufuate haya na ufanye haya na ufanye. Kwa hivyo ni lazima, tena ni muhimu sana kuwa na sheria kwa sekta yetu ya bodaboda, tuko nayo tunaitumia.